ikreyo machalo nada inyanye kinde makoro lokruoge makama waneno nikech seche moko kata kawuono kiny ka ngwache winjo ka koro loke en gima chielo Vollan adier akeda mor ka winjo ka japuonj maduong' wacho gini ni pod di chandruok wadil programs wadil gi jonyuol to jonyuol bro koni ni adier no kaelewa wachni jopuonje watiyo godo jopuonje bro koni ni an ka japuonj janyuol biro penja wachni taka gima dakoni kodi penjo ni to janyuol onyaikore machal nade ka japuonj moyudo information kuome kata skul moyudo information kuome pod okia wechegi and kwatiyo gi wach moro change from walokore from CBC to CBE ok wanya wacho ni ino kende molokore king'iyo iye nitie gik moko ma pod olokore to ka koro CBC mano kel nyocha kani ema jonyuol kata sama jopuonje moko pod okia gimo contain mang'eny koro mwaloke CBC ni olokore machal nade to jonyuol ong'eyo machal nade mar CBE ni mondo mi giikre maka gidonje school term 2 ang'e dwaro kuma ma tidwaro kuma ma ndalo machon kanwa somo nino ka jonyuolwa obedo ma iluongo nang'o odonjore e sombwa mon kech ong'eyo gimonego tim nade gimonego puonja kech samo them yudo ka negi the same puonj mano puonjgi emitimonwa sani ka nyathini odhi e school tiluonge ni itimo ang'owa jathi biro koni biro puonji obokoni itimo kama seche go nchen ok adenra mofuo mbele nyathina tika ang'owa backseat koro mae miluongo ni I support Ada kwacho ni kapok gimoro amoro bedo introduced okele e somo jotene miluongo ni stakeholders obed jonyuol obed jopuonji obed ownership nyaka luong jogi ketgi pay to koni waloko gini kwa ka to wakele ka to gimoloki en kama migawni kaka janyuol en